ka ne osechiwo alamo bagi ringre Raila Odinga yor luor kod jotelo mopogore opogore kendo ne tele kod jatend piny Kenya William Ruto, familia mar Odinga moting'o minode Aida Odinga kod nyithinde. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jalup jatend piny masani Kithure Kindiki kin mamoko. Kad mani rakruok nobedo kind obila kod jopiny manochopo mar goyo oriti ne mosenindo Raila Odinga, giko jopiny oyudo thuolo mar chweyo wang'gi kendo chiwo luor mogik ne jasiasa no marahuma chenro no mota kod obila kaachiel kod jolweny. Bang'e ringre mare noum kod bendera ma pacho ka kendo kod jolweny kochimo kar kendo ringre mali modhi ninde otieno ma kawuono motelo nyasi mar alame alap manyayo kiny. Jopiny ojiwo mondo mi ochope alap makamano kar saa achiel mar okinyi ma chiwo thuolo ne chenro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora.